gago kagi kata ngichwelo kod mano maro imoro dichieng ni makaono machienga tich adek machiegni nabedo kaka tayi nyika Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango wachak kae kod wechegi mantiere kar kae. Nitiere romo matimore dichieng ni makawuono kama gibedo kanyo ka idayo dho kata ida winjane paro mantiere kanyo kawuok e migao mano mar thieth kotenore kod weche mag okumba mar SHA. Nyaka sani nyakwara Mogajwang' gima yangore ni sirkal kotelne kanyo kod PS mano mar weche mag thieth Ari Kimtai kachel koda ka jotelo mawuok ka SHA dhi bedo ka romo odiochieng' ma kawuono mondo mi giduoka ne penjo mabiro kaluwore koda okumbani manyien. Ywak osebedo, ng'ur osebedo kawuok e osuptende mopogore opogore, to dwaro maduong' en maneno ni adier oyud thieth e yo moro makare kendo thieth manimba. Wabedo kaka waluwe en romo machakre sa 6:30 odiochieng' ma kawuono e alwora ma Upper kendo wadhi bedo kae ka kelonegi weche manyien bende mag sa 7 mag migago kagi kata ma sa 10 kod mano ma odhiambo ma kawuono ng'ichwelo kod mano mar oimore. Kama chelo nyakwara Mogajwang' weche thoth ahinya mantiere kar ka ma wadani mondo mi warangi ni gin to gichal nade. Ng'ure weche mag omenda mago mag siro somb jopuonjre mbalariany mopogore opogore odiochieng' ma kawuono nitiere winjo bura mano chwal en buch siro jopuonjre en nyim jayal buche mano Chacha Mwita mano kotenore kod wechegi mag university kata New University Funding Model mano bura madhi bedo katimore odiochieng' ni makawuono kochako sa 5:30 mar onyango makawuono kendo dhi bedo ka waluwe achiel kachiel warangane mano gima dhi bedo kanyo ka ikelo koda Elimu Bora Working Group okwa jofwambo mondo mi chop kar kanyo mondo mi waluwa ne odiochieng' ma kawuono dhi chalo nade. En wach mano sewach ni ero ka entiere kata ne okete tim kiluwo chike mage mago mantiere pacho ka matayo sekta mano mar somo ma pacho kata enya mago ma kuonde tiegruok kod mago bende mag kuonde somo mamalo. Nyakwara Mogajwang' piny mara Kepsea kod mara Kilea rumo odiochieng' ma kawuono. Penj mosebedo kata ka timore are chieng' wuok tich ariyo kod mano mara makawuono chieng' tich adek. Penj mara Kepsea nyakwara Mogajwang' gi Kilea en mano mar jopuonjre go man gi ng'ol mopogore opogore ma bende osebedo ka timo penj gi kaachiel koda ka jopuonjre moko maonge kod ng'ol mano mopogore kata mano ma bende osebedo kata ka timore e kinde gi duto. Ayo maber ne jopuonjre go duto man e grade mar 6 motimo penj ariyo go mag Kilea kod mano mar Kepsea odiochieng' ma kawuono ka girumo ka gikre mar donjo tielo machielo mar grade mar 7. Nyasaye mondo mi otargi kendo orangi ne gisudo e yo machal nade mano wantiere kodi kachiel nyakwara Mogajwang' wakoni mathoth mabendo aluoni kar kae. Nitiere weche mag bero chiemo nyakwara Mogajwang' kata mag meda ne chiemo e kindwa kaka oganda chiemo makare mano e kaunti ma Migori medo chiemo e dero kae e kama iwacho weche mag food security kata wechego mago maneno adier chiemo onyak e yo makare dhi bedo kar kacha alwora ma Kuria West ka irango jopuonjre mago kata jopiny mantiere kod ng'ol kata ma iwacho ni nigi rem mopogore opogore gidhi bedo gi thuolo mar neno adier gimbe ginyalo golo chiemo e puothe ginyalo bedo kar kacha ka gijiwo sekta mano mar pur kod pith mondo mi giyude yuto moko bende madwarore. Ka wawuok e magi mano waikono odiochieng' ma kawuono nyakwara Mogajwang' nitiere moko ma bende wabedo kae ka waluoni achiel kachiel mar mondo mi wakoni ni ginto gibedo e yo machal nade. Arang' nie kae sigana mantiere ma wadhi bedo ka waluwo kae kaunti ma Siaya. George Amolo lerona kar ka ni nitiere documents moko ariyo mabedo launch to odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni mano en launch ma county government ma Siaya emergency medical services plan mano wacho ni Mama Link program kama chelo bende dhi bedo kae ka ipuodho ambulance kata geche go ma biro konyi kinde ma masira otimore weche matimore apoya nono bedo ka igolo mano madhi Madiany kod Ukwala. Odiochieng' ni makawuono wabedo ka kendo waluni achiel kachiel ka wantiere kodi kar ka nyakwara Mogajwang' mondo mi wabeda ne kod ng'eyo matimore kaunti ma Kisumu bende wadhi bedo kae ni wadhi bedo ka waluwogi achiel kachiel. Millicent Adhiambo go tach kacha e kaunti ma Homa Bay bende wabeda ne kata ka warango gi nyakwara Mogajwang' odiochieng' ni makawuono. Mane makila giko mar chal mar fwambo dakika osekalo 15 tok sa 3 mar okinyi aduogo kae kod twak waduogo rango ng'ur mantiere mbalariany jopuonje ng'anyo jopuonje kachiel koda ka jotich en ang'o ma gidwaro. Aduogo kae kod jopuonje ma bende gin jotelo mag riwruog jopuonj kod jotich mag mbalariany
mago mantiere karkacha ma bedo tingo Mama Seno University kaachiel koda ka mar TUM Technical University of Mombasa wadhi bedo kod karka achiel kachiel mondo watwagane warangane chal mar wach kama wantiere ikete mar Ramogi TV kaka yo masani kaduogo twak dhi nyime chik dhi mabor